Jonyoyo bakwanu kama werie malego tera. Mane wawuok juma mos to kiny waduogo jumapil. Jorago gara wuotache. Odola weru dala konyango makagwe ni kalego tera. Mane wawuok juma mos to kiny waduogo jumapil. Jorago gara wuo. Odola weru dala kajiki makajura kalego tera. Mane wawuok juma mos to kiny waduogo jumapil. Jorago gara wuotache. Odolu jonyo maegacha. Nyang'erayo aya maebunda. Ugero gwangelelo maekota. Abuko nyango wona. Nyathini gutoto wona. Kodongo mwapuoko bodho ng'wen. Omolo kauka mwapuoko bodho ng'wen. Kopedho. Bas, nyakwar Mgajwang', en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar 111 kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Abale inyalo ni Kwasi Rajabu wuod Gachieng' wan e dala mar Alego Karapul e kaunti ma Siaya kama wakelonie e chenro ni endi. King'iyo lweta kaendi ibiro neno kating'o nyatiti. Nyakwar Mgajwang' mae nyatiti. Kiswahili giluonge ni kamba nane. Ma e ngolo mane lich ahinya e piny Luo kendo joluo nohero malich mokalo. Mae mbaka mwadwa ni wago odhiambo masani kendo wan kaendi gi wuoyi bende mathiring'inyi ma ja nyatiti mathiring'inyi malich mokalo. Abiro dwaro mar mondo mi en bende ong'isie nyinge. Erokamano baba. Nyinga Meshak Okoth Okumu, aja Alego Karapul, an wuod Okumu Korengo. Nunda en Nyahola Erokamano. kata Nyafofofoyo. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. To aneno ka in rawera ma pod tin. Aneno ka in rawera, inyalo bedo jahigni adi sani? An jahigni 37 sani. Sani endi. Erokamano. To mano higa higano pod tin kwang'iye kaka ng'ama rawera, en ang'o madine mi idonjo e nyatiti? Nikech kaka wang'eyo ga en ni nyatiti joma thoro goye gin jodongo kata joma ohero rowere ma sani ok ohero ga mondo mi ogo nyatiti. Ang'o madine mi idonjo e nyatiti? Nyatiti en thum dalawa. Kwara nogo nyatiti Orengo Kagombe. Ae baba noduogo nyatiti Okumu Orengo. Ogo nyatiti kabisa. Koro kane baba otho nopuonja tich ma welding. To kane tuo omake to nolamo na nyatiti. Bowachona, penja an dago nyatiti, awacho ni baba nyatiti go tek. To wachona nobiro nyisa. Nwawuoyo kode tich awuok tich. Karomo tich ang'wen to tho. Koro nitie jaduong' ma nowachona, nowachona ga nyatiti maduong' ok anyal goyo. Abiro goyo nyatiti matin. Koro wachna nitie jaduong' ma pa nyatiti miluongo ni Obong'o Omenda, obiro tera ire kato Obong'o nogonu sim mondo olos nyatiti matin manyalo goyo. Koro ne onge gima nang'eyo. Koro ka noso tho boike, to karomo sama omok magenga cha, to jodongo mane nitie Karapul, wegena obet piny. To nitie owadwa ma be ne gwelo ga nyatiti en nong'eyo. Koro noketwa e magenga baba kanyo. Koro owadwa nogwelo, tagwelo. Owadwa nogwelo, an nang'eyo puch achiel kende. Oblo gi long marateng'. To owadwa cha to nong'eyo kabisa. Koro ka jodongo gichung', to giwacho ni an ema ago nyati, ago nyatiti. Bas, koro abende nonwang' ka diere nati skul mo Gulf Academy. Koro ka a Gulf kaduogo to nitie rawere moko mosiepena. Sama nakalo to aneno ka gipuro to wan bwana go nyatiti wani toki. Go nyatiti wani toki. Koro kanyo ema nachake nyatiti. Koro odhiambo kodhiambo to gibiro to wabet kanyo to wagwelo nyatiti. Akia gwelo to wagwelo. Chieng' moro ka danwa moro otho but dala ama to gitera kuro. Badhi bago nang'e puya adek koro kende. Bagoyo koro amane ka koro nawuok balokra jathum. Koro gima nogola ahinya ne en gima ne rembwa, en gir juogi. To kata na jodongo magoye gago, onge ng'ama onyuol ka jaduong'. Gibe ne gichake ka gitindo. Manyiso ni nyatiti mondo igo nyaka obed gir juogi. Ma ka ok en gir juogi to ok digo nyatiti. A nyatiti to mondo igo to en juogi. Na kata unless inyalo bet no kigo nyatiti to wer moro amora thum moro amora mondo iwer bu ibed mahu nyaka bed nitiere muse moro Mane ng'ato moro manogoye e kata dalau. nogo ododo kata nogo peke kata nogo ya wer machielo. Koro nyalo biro nikech piny lokre. Koro inyalo nwang'o kata ka samoro nyathina moro mbele kuro kata nyakwara moro ka ngima higni ma mbele go onyalo wuok kata na jamiel. Lakini nitie kuma gino to manade Gima gino aye. kuma yo aye. Erokamano. Koro mae ne mar joka kwaro modhi ogore kuom wuonu kata imbe koro ogore kuomi Erokamano. ma koro in bende To igo nyatiti. Nyatiti chako go higa mane? Nyatiti achako goyo 2014. Dwe mar ang'wen. Dwe mar ang'wen. Nyaka sani. Nyaka sani. Mana mana ka ang'iyo to aneno ka mano ne hiki pod tin ndalo na ahinya. Kabisa. O iwacho ni wuonu ne janyatiti mane ng'ama lich mane ji ong'eyo. Ehe. Parnwa nyinge kendo. Charles Okumu Orengo. In gi nyithindo adi? An gi nyithindo 8. Nyithindo 8. To ne dholuo moro nitie jomoko ne jawacho, "Yo, thum ketho kar ji, thum ketho kar ji, thum ketho kar ji." In rawuoyi matin ni endi midonjo e thum ni endi, inyalo nyiso rowere ma sani inyiso ni thum ketho kar ji, inyalo nyisogi ang'o? Puonj mane minyalo miyogi? Ng'at kethruok en ana ng'at kethruok. Nitie joma okethre bende mak jothum. Koro en aena thum ne osobiro gi raha ma en gima ne igoyo to ji mielie, to ji mathe, raha ne ng'eny kuro. Koro ne ji oluoro ng'at modonjo e thum en ng'ama okethre molal. To ng'at kethruok en ana ng'at kethruok. An thumni osokonya mang'eny kaka ne baba tho. En ye gima chamo. En mapidho kode mama na e dala kanyo. En mapidho kode monde ariyogo. Asonyuomo kode mon go te. Asogedo ne mon go mana go thumni. Koro ok anyal wacho norach. Koro ng'at ma bende odonje ka bende dwa kethre kuro, be dak itame. Lakini thum sani en tich. Sani thum en tich. Maka ooma ng'ato ko oma kata nigi arus ne moro, kata nigi nyasi ne moro mak dwa iko kodwa jathum, to wawinjre kode to waneno bwana jathum madwa miyi skar mama ibi budh na wenda. Kata nyombo. Ema thoro ti kode. Samo ng'ato nindi gweng'wa ka jogweng'wa wacho ni bwana Otieno sani kwadwa tungulu tungulu ka ani bi budhwa gi miya skar moro matin. Tadhi budho negi. Koro an akawe kaka tija. Akawe kaka tija. Ma ok agoye kenda kaka an ni. An gi rawere mane wachako go kode. Mwagoye gago. Ma koro sani ka koro in sani in koro igo nyatiti, nitie ng'ama go ang'o gang'o? Gi olo mana wende nago. Oh, gi olo mana wende. Gi olo mana wende nago kaka awer cha. To akwano to gin ma koro gi olo. Gi olo. Gin ji adi? Gin ji ang'wen. To nitiere samoro ma thum odhi kuonde ma thum orade. To inyalo bet gi joma ng'eny. Machopo kata ji 30. Ma olo ni wer. Ma olo ni wer. Mano ka sama koro udhi ma koro jothum orado. Ma koro thum orado. To koro ka machielo ma wendo ni inyalo wuotho gi 3 kata gi 2 kata gi 4 luwore kuma piny nikech bor ma piny. Samoro idwa kata nabi Nairobi. Dak ating' ji 30 abigo Nairobi. Nyaka kaw ji 2 to wabiro go to wabudho budho wende ne kanyo no. Ka piny oru to walokre waduogo. Mane ne wuon gi, to ne osiepne. Ni iluongo ni Ogutu Kochieng'. Obaro wuon Ochieng'. Ngek nago mana matin. Bore obaro wuon Ochieng'. Jakong'o man go power to nigi diploma to dipe bo loso jowuoro yath mano muonyo. Ogutu odugu chore koth ganyango nyochiel. Obaro jakalwande koth ganyango nyoch. Awere nyakwaro ga gawere nyakwaro ga gaywageng nyakwaro ga gabre obaro wuon Ochieng'. Jakong'o man go power to nigi diploma to dipe bo loso jowuoro yath mano muonyo. Ng'ato hero kong'o ma kata nyiewo sat apana. Kong'o mit na ng'ato ma kata nyiewo sat apana, kata kondo apana, kata tai apana, kata soksi apana. Wuotho duk machal swara kela sara kod kong'o bure obaro wuon Ochieng'. Jakong'o man go power to nigi diploma to dipe bo loso jowuoro yath mano muonyo. Hey! Jakong'o man gi power. Mano jakong'o man gi diploma. Jakong'o man gi diploma to ni yath mane omuonyo. Yath mane omuonyo momiyo kare ok okethore. Monde chwe kabisa, donge? Nyithinde be chwe kabisa. Ofise ber kabisa. Ayie godo. Koro iwacho ni in wuod Alego Karapul ka? Aja Alego Karapul ka. Dala wan yani toke kae. Jaduong' wuon Menya mano wuora. Jaduong' me wuon Menya ni mano wuoru. Mano babana. Mano babani koro e anyuola. Thumi mar nyatiti ni igoye ga kuonde mage? Thuma mar nyatiti ni agoye ka ng'ato oma. Ka ng'ato nigi arus, oma. Ng'ato dhi nyombo, oma. Ng'ato nigi sawo, oma. Ng'ato nindo e liel. Mama ne mane mane muse ma nyatiti chon kabisa. Nindi liel. Romo. Ng'ato nindi liend min gi, ng'ato nindi liend chiegi, ng'ato nindi liend dan gi. Ooma. Koro kuondego ema goye. Nyasi moro amora, function moro amora, ng'ato nyalo betgo to wagoye. Wagoye kata ma culture mar Luo. Ka jo Siaya County nigi cultural moro dwaro jothum, ka okwanyi tidhi goye. Skunde moko pok ogwelie kata skunde moko mondo ipuonjgi weche mag luo kitgi gi timbegi kata igonegi puonjogi go nyatiti, puonjogi wende mag luo kendgi gi timbegi kata sikul kata obed college. Asodhi Bondo University ema asodhiye. Ema asodhiye. Skul moro bende noluonga piny mwalo Uranga. Bende nadhiye. Mana mago. Mana mago. En ang'o ma inyalo sani endi koro kaka ineno koro wantiere kae wago igo nyatiti ni endi ing'e ni sirikal te mar kaunti ma Siaya neni kendo giwinji. En ang'o minyalo nyiso sirikal mar kaunti ma Siaya kaluwore gi luo kitwa gi timbewa? Inyalo nyisogi ni yore mage ma ineno kaka un koro joma rowere matindo ma koro donjo go nyatiti kaka yo mar ting'o malo kitwa gi timbewa kaka joluo. Unyalo nyisogi ni ang'o gang'o munyalo gombo mondo mi gitim neu kata ang'o ma gini munyalo gombo mondo mi gitim mar dongo kitwa gi timbewa kaka joluo e kaunti ma Siaya ka. Erokamano. Aparo nu erokamano ahinya. Aparo nu nyatiti e Siaya County. E Siaya County ka thum nyatiti an e ng'ama tin mogik. Ma ka nitiere ng'ama goye matin to en nyathi skul. Mama nodak om budh goye ka ng'ato. Onyalo nago mag skul. Lakini ng'ama go thum matin mogik en an. Gie sama wawuoyo ni ka nitie ng'ato to mana ka kiny ochako kiny. Kata an ochako odhiambo. Sani an ema goye matin mogik. To gini en gir piny. En gir Luo. En culture mar Luo. Ma nitiere kuonde ma obendo konye kata kaunti ma Siaya go. Koro thuolo margi en ma joma ojitolea ka wan gi. Ma joma chunygi ogombo mondo omak gik pinygi. Ka gin gi gik mitimo kata midware ji, to gimanyowa. To wabende giketowa e level moro ma kata kiny nyathi moro ka bende dwa timo, to chunye morgo. Ni gini kara en gima ber mating'o ng'ato ma malo. Ting'o ng'ato malo. To kine koweyi aweyi igoye agoya e lum, mano migoye agoya e lum, kata mondo ibed bichop ka be ni we biro alego ka. Dak ing'eya. Dak ang'eya. Dak ang'eya. Dak ing'eya. Koro Nyasaye motimo maber bibiro alego kani. Emomiyo koro itimra nade? Imanya be inwang'a bi ng'e. Mano adier. Bi ng'eya. Koro gin gik mag counties go. Di idwara kama yot ka county nosong'eya. Nadware wuod kum korengo tinwang'o mayot. Koro thuolo en margi mondo jomochung' no cultural go mondo wan joma tindo gi giting'wa. Giketwa e level moro ma ng'at ma bende chunye gombo timo gimoro. Ng'at ma be chunye gombo timo gir bilani. Mondo obed gi jing'o. Obed gi jing'o. Bas nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka iwinjo no endo kendo kaka ineno ni endi nyakwar Ramogi Ojwang' dwaro nitiere mar mondo mi o county piny owacho mar county ma Siaya. Piny owacho mar county ma Siaya omanyie yo ma mana kaka itimo ne jo opira ka. Gigere kamoro kaendi miluongo ni kuonde minyalo manye talanta mag rowere matindo. Nikech go nyatiti en talanta, ok en gima yot. Go nyatiti ok en gima yot. To koro kwaseyudo rowere machalo kamagi mago nyatiti kamaendi, onego bed ni piny owacho mar county ma Siaya kaka yo mar dongo kitwa gi timbewa kaka oganda onagi kata kaka oganda Luo, onego bed ni gikete center moro ka, cultural center moro ka, mikete kor gweng' ka, mimanyo godo talanta mag joma chalo kamagi. Imanyo godo talanta mag joma chalo kamagi, o joma mana kaka imanyo kuom jo opira, rowere mong'eyo opira ka. Koro imanyo joma nyalo go nyatiti, joma nyalo go kata wero kata dodo, wend dodo, joma nyalo go sira, to gi weche mamoko maluwore gi kitwa gi timbewa ka joluo. Piny owacho mar county ma Siaya nyalo keto kar talent moro miketo kata kar talanta miketo aketa e kor gweng' ka, e gwenge mopogore opogore. Kata inyalo kata kaw kata ni sub counties ariyo iriwo tiketo kar manyo talanta di achiel. Sub counties ariyo iriwo tiketo kar manyo talanta achiel. Koro rowere ma ong'e mong'e wechewa gi kitwa gi timbewa gi. Koro ng'ama ong'e weche mag miel nyalo dhi kacha cha miel ineno. Kata ineno kaka talanta ne nyalo biro konye e yudo yuto mare ma pile ka pile. Ng'ama ong'e go nyatiti ka koro wuoyi matin ni ong'e go nyatiti ni endi, itero kacha dhi go nyatiti. Tineno kaka en bende inyalo dong talanta mare no endo mondo mi en bende oyud kaka onyalo biro chiemo gi talanta mare no endo. Ng'ama ong'eyo go sira nyalo dhi kanyo, ng'ama ong'eyo sigweya nyalo dhi kanyo, ng'ama ong'eyo wende dudu nyalo dhi kanyo, ng'ama ong'eyo go orutu, gik machalo kamago te gidhi kuonde machalo kamago mar mondo mi yud kaka talanta margi no endo inyalo dongi mondo talanta gigo endo okonygi. Mopogore gi nyayo kitwa gi timbewa kaka joluo, talanta mare no endo be nyalo konye e yudo chiemo mare ma pile ka pile. Onyalo yudo kaka oketo kuon e mesa pile ka pile kokalo kuom talanta mare no endo. Mano e kwayo mwanyalo kwayo godo o sirikal mar kaunti ma Siaya mondo mi ong'i anena yo ma didong godo talanta mabecho machalo kamagi endi ma bende yudo tek. Gin talanta ma yudo tek. O rowere masani, ang'o minyalo nyisogi? Samoro nitie rawera moro ma chunye gombo goyo nyatiti. Ang'o minyalo nyise? Gima anyalo nyiso rawere, E puonj ma dimi rowere puonj sani. manyalo miyo rawere, Mm. gimoro amora mitimo tim to bed gi chuny matimo gi. Kata an an gi challenges. Samoro inwang'o mana penjo mi ichako penja no itin tigo nyatiti gi jodongo. Kata wuok moye jomoko sama obe bani wach ang'o mane ori ang'o mane omi gi jodongo motino nadi to mano ni gimoro amora ma ng'ato timo. Eh. Tame iamua timo gimoro to tim kaka inyalo timo. To kine ka nyatiti ni nitiere mzungu mano a Japan bobiro Kenya bobiro Siaya bobiro Alego bobiro Aluny village e dala miluongo ni Korengo ir Chaliso kumorengo ma e babana cha kobiro puonjre go nyatiti. Ma nyako mwanene e mbui ni, minene e mbui nya Japan cha, wuonu ema ne puonje nyatiti cha. Mano puonjre nyatiti korwa. Ehe. Mano puonjre nyatiti dalawa. Niluonge ni Anyango nya Japan. Anyango nya Japan to nyinge wuon ma nyinge Eriko Mkoyama. Mane e nyinge. Nyinge iluongo Eriko Mkoyama. Eh, Eriko Mukoyama. Mukoyama. Mane e nying Anyango. Ma nying mar Anyango nya Japan cha to macha jo Kenya. Mano miye i Kenya ka. Eh. Eh, mano miye nying Nyamungu Odindo ema nokele ne baba. Jaduong' Nyamungu ema nokele. Mopuonje. E, Okele ma kar koro baba upuonje go. Norado gi Nyamungu Nairobi to wacho Nyamungu nodwa ng'e gino madip. Odwa ng'e gino maber kaka tich. Bu Nyamungu wacho ni en gi japuonjne mobe e dala. Onyalo kele ema nokele go e dala. Bopuonje nyatiti. Koro emomiyo adwa nyiso rawere seche ma ng'ato a piny moro bubi bupuonjre gimoro. Koro inyalo wuok kaka iyawo gimoro maber mbele kata iyawo gimoro maber tiwe gima ber Dalau. Iwe gima ber dalau. Eh, Koro ng'ama chunye nigi gima nyalo timo ok kata nyatiti kende to rawera talent moro amora tim gino gi chuny achiel kata kobayi to chieng' monya kweri mono timre nade Ne time. notime. Eh, koro mano ema nyalo nyiso rawere. Erokamano. O nyakwar moyo mana kaka iwinjo no endo. Talanta en gima Nyasaye mamiyo ng'ato. En were ma Nyasaye owuon owuon ema miyi. Ka koro rawera matin ni endi omi talanta kata omi were mar goyo nyatiti. Ok en gima yot. Iwinjo komiso rowere masani ni kadipo ni iwinjo ka in gi talanta minyalo godo gogo kata kata ka nyatiti ne minyalo goyo. To kik iluor. Donj adonja e pap mondo mi igoye. Kik iluor seyo ma dhano seyi godo. Iwinjo kowacho ni en owuon owuon rowere wetegi osekata mana yanye ni to ang'o midonjo e gik jodongo go to gik ma jodongo go tidonjo nade. To koro apenji mar ariyo kaluwore gi ma. O sani in gi mon adi? Mon ariyo. Mon gi endi dong' gichandi endi mondo mi koro iyud ma koro kama koro ikendogie ni to ng'ama go ma gige jodongo ni to wacho ni en kijana nade. Ok ginyisie mano. Mm. Mana kaka asewacho ni gini en tich. Eh, gini en tich. To mondago be nasero gi asera. Kaka ng'at ma bende nitie ofis nyalo sero nyako. Eh. Obende nobiro abira kong'e ni ma to jathum nyatiti. To en ma koro dhi doko ng'etna en ma en osiepna. Ok ne gichanda. Eh. Ok ne gichanda kendo tija ni kawuok gilosa maber, gidwa nawuok aler. Nikech gini ema kelo mogo e mesa. Ma rowere ma sani kik luor ni ka ang' gigo nyatiti to nyiri biro ringogi. Kik giluor, gidonj adonja. Kaka nyatiti. Nyako ringi nade bwana to gini ema kelo chiemo. En mana kidhi goye tiduogo kanyo okinyi iduogo ka bende gimiduogo onge. Kiduogo duogo mkate kiliero. Joma wa mama imimna chiemo. Nyithindo Lier romo ni. mkate. Nyithindo romo ni baba, baba obiro. Nyaka inwang'a koro ilari alari ilar kanyo. Bas rawera masani apani iwinjo kik iluor go nyatiti ni biro miyo nyiri ringi kata biro miyo nyiri jari. Go nyatiti en mana yor manyo mana kaka tich mamoro. Ochal mana gi tich moro amora. Osiepna mineno ka ni iwinjo kowacho niya, ni en bende wuon chieng' mane otwe tayi malong'o, mago sut malong'o. Nosero mana nyiri adi, ma in owuon to sama onya tami sero, En osero nyiri adi? Ariyo moting'o otedo ne sani kendo en go gi nyithindo 8 mana kaka iwinjo nolero chande. Omiyo kik in rawera manenowa sani, kik iluor go nyatiti ni o ni kang' igo nyatiti rowere uti biro nyieri kia nade nade nade. En yor manyo. Gaga nyatiti nikech mano talanta, yor yuto, kendo ibiro obiro konyi ma kendo kari bende biro mana dhi makare. Gima owacho ka maduong' ma an bende awinjo en niya, gimoro amora kitimo, bed gi luor kendo kawe kaka tich. Kik idhi kawe kaka gir tugo, gir walo, nikech iwacho niya, sama ikawe kaka gir tugo no endo, kanyo ma koro thum dhi keti godo. Thum biro keti koro ibaya abaya, thum biro rwaki kidhi kia kune, kia kune, kia kune kune, ma thum keth kari. To ka dipo ni ikawe kaka tich, gir menyo, kendo gir talanta ma Nyasaye omiyi mondo mi ipuonj godo jopiny, to ng'e ni thum biro teri kama ber, kendo kari biro bedo maber. Thum mineno ni endi en japuonj, mopogore gi miyo ji mor ni ji miel ka sama koro thum ywak, thum japuonj. Nitie were mang'eny mowero. Iwinjo wer ma bende, mane wuon gi owero, jakong'o manigi diploma. Ni jakong'o ni, En ng'atno ma madho kong'o adier, ma kata nyoyo ok omuodi, chak ok omadhi, alot ok ocham, ring'o ok ocham, kata gweno ok ocham, kata rech ok ocham. To gima dhiero ji, ni to yath mane ma dine omuony, ma dimi ng'ani kare ber abera, nyithinde chwe kabisa, monde chwe kabisa, gigege te dhi maber kabisa. Mano puonj maduong' ahinya, ni kimadho kong'o, kik iwe kong'o rundi. Kik iwe kong'o ema madhi. In mimadh kong'o, to kong'o kik madhi. Ka kong'o madhi, to tieko kari. Anyalo wacho ni gimoro kamoro man gi chakruok mare, nyaka bed kod giko mare. Mane kelonu chenro mar 111 kaka pile, en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, warga chieng'. Watude kendo juma manyien mobuchako wabedo gi chenro machal kod maendi. Odwar komolo kothieno mosi wuod go Juma. Odwaro japuonj ma lake otok mapuonjo nyithindo marach. Owachore ya ni ng'ol koki, iluok sadi, koka lak to kwa wen kech kata wan jopuonj otamo maga. Owino konyango kasugudi Owino wuod Oduol. Owino chi jakuo tang yore yore. Kowinjo yore loka cha to ogolo mia oko piyo piyo na nyango ogie oko. Baba wuo kaka wang'i ochung' chungo mita miriambo cha dibed en. Mihiya bende owuok kar ong'eng'we wuon. Owacho ni mama gi ni mama en baba. To mama gi openje piero anyango. Ineno gi make. Mihiya jonyere nyera mama gi ni he he u mama. Baba ng'ama sembo dwase gi nyare gi mudho digi makure. Koth kochieng' jawendo, jawendi gwenge kod ngoma. Okoth kolo jawendo, jawendi gwenge kod ngoma. Oridwa were, oridwa were bwana, ayombago. Atelo manuthurwa badwa weronu, koridwa were bwana, ayombago. Otumo yie ywak okoth.